Both parties oseloso committees gi members gi. Kenyans rito mondo jogi ochak iluongo twak mondo gikel negi report ni en kama kama. Sharon, kane wan kae, Azimio nogolo iluongo nang'o, 14 agenda mane gidhi godo e ng'anyo kane gichako wach ng'anyo and everything. Koro sani kwanyalo bedo ni wa focus e gimoket e mesa miluongo ni bipartisan ni for the sake of Kenyans, onego wa concentrate e those agenda. Ka kochopo sama ni koro wadwa bet e mesa to agenda moro wuok from below the table, koro ketho conversation kaka gik moko onego dhi. Alafu ukelonwa jo Azimio kelo excuses ni aa ok otimore kaka otimore. Wadog e streets. Jo Azimio obed piny, gindik gik ma gidwaro, gi exhaust te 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 te. Sama wawacho ni meeting kawuono waromo gi jo bipartisan, kiny kila ng'ato okel agenda ne e mesa. Ero wan wasedhi chien, ero nwagolo kendo barua noseor kacha e parliament, ero Adan Kenan nosegol. Koro excuses mang'eny wawe, excuses mar dhi e street. And by the way, sani ka jo Azimio odok e streets, that is very illegal and unlawful. The protest nyalo bedo ni gin lawful, lakini kwadonjo e sheria to whatever ma gidhi timo e streets is unlawful. Nang'o? Is unlawful nikech ok inyal bedo e mesa at the same time agenda mikelo e mesa ni, eh? Nikech wang'eyo parliament, one of the roles mag parliament en oversight. Ero parliament wasemiyo jukumu mar oversight, kendo ichak idhi on the other side ni timo ang'owa, i discuss the same agenda mantiere e mesa. Koro ere midwaro? You don't ok i trust ma, ok i trust ma, you are nowhere. Koro jo Azimio nyaka bed jok ma focused for the sake mar oganda piny. Biashara ji osebedo ka chung', wantiere gi gik mang'eny monego wa focus on. President riwinjo no, na, nyoro nowuoyo e wach universities gi kaka university onego obed funded. Wasebedo gi wach HELB and, kendo waseng'iyo kaka HELB ringo ga. Adiera adiera nitiere jok ma nok yud HELB ni nikech limitations mage. Lakini sani kaka inene obedo broken down into those four levels, eh? Ji mang'eny biro benefit nikech wach HELB. Sani koth chwe kendo all over Kenya, wantiere gi weather conditions maber. Ji odhi e puothe, ji odhi opur. Wach ng'anyo wawere godo, wabed gi agenda manyalo konyo jo Kenya. Wadhi e puothe.